Odiechieng' machielo ma wabedo kod chenro mar penj laktar ma bende en chenro mapuonjowa mang'eny mokalo. Chenro mar penj laktar nyaka ne wakele osegolo dok mang'eny e itwa kaka nyikwa Ramogi Ajwang'. Wang'eyo kaka wanyalo dak makare, kaka wanyalo chiemo makare, kaka wanyalo fwenyo ponono ni tuoche osedonjo, ponono ni gidonjo, ere gima wanyalo timo mondo mi wakony. Emomiyo wakelo ga lakteche mantiere kod lony mang'eny, lony mopogore opogore mondo mi gipuonjwa kendo gimed konyo oganda. Iluonga ni Ruth Otieno machiegni. Kabenda rwako daktari na obonyisowa ni nyinge ng'a, en wuod kanye, en laktar molony e weche mage. Kok waketho kinde kata matin, wadonje twak achiel kachiel. Daktari machiegni e penj laktar kendo odiechieng' ma kawuono. Kamano Ruth, kora niluonga ni laktar Primus Ochieng'. An athiedho tuoche mag kansa gi stima gi chemotherapy to gi hormone therapy gi nuclear medicine magi mimiyo ji yedhe manya thiedho kaka tuoche mag thyroid go. To kawuono amor kabisa mondo abie ka mondo owuo e wach mar breast cancer. Erokamano nya daktari, kendo amor ga mar bedo kodi sasa mwaluongi tibiro imed puonjo ogandawa kaka wanyalo ng'eyo ni thieth nitiere pacho ka thieth mopogore opogore, onyalo bedo mar stima, yedhe mimuonyo, yedhe michuoyo kod weche makamago kotenore kod thieth mag kansa. Kawuono gima daher mondo wagoe mbaka daktari en breast cancer state in Kenya. Tiende ni kaka breast cancer chal kata kansa mar thuno kaka ochal pacho ka kanya madwani mondo mi wachak godo. Wang'iane gimomiyo ber ka wabedo kod twagni odiechieng' ma kawuono, state mar breast cancer e Kenya ka. Erokamano Ruth kabisa, nikech breast cancer ni en kansa masani ng'enye moingo kansa te. Kwa kao the top 3 breast cancer e namba 1. Ati iluwe gi kansa mar mine kendo miluongo ni cervix cancer, aito mar adek en prostate cancer. Kendo kansa ni sani dwa bede mang'eny kabisa, to chon ne en kansa mane mako joma mon, thothne joma mon motegno, to sani wayudo ka kendo ng'eny kachakore kuom higni 40 ka dhi nyaka higni 50. To mane higa ma ji mang'eny koro odich gi tich, en higa mang'eny ma ji koro bedo gi family, en higa mang'eny ma koro ji somo, jok moko pod medo somo gi koro kaka luwore gi kansa en tuo mang'eny to kendo ochando ji. Thoth ji be pod wayudo ka ji biro ka samoro stage odhi mbele, although waneno ka tinde nitie improvement. Chon ji mang'eny noyudo stage 4, tinde waneno ji nyaka stage 1, stage 2, to pod waneno jo mang'eny be biro gi stage 3. To kaka kansa mar thuno en kansa ma kendo wan gi yo mang'eny minyalo bedo screen, ni inyalo juke kaka ok ochakore. To wang'eni ji mang'eny ok kaw ga atua mondo dhi mondo gicheki gi. Although samoro binya cheki to ok yude, lakini kocheki ji mang'eny iyude go. Inya yude ka pod kok ochakore ma inya thiedhi ma thieth bedo mayot. Ilero nwa kacha ni en achiel kuom kansa ma chon ne thoro mako jogo ma higi oseniang', sani to maka ji duto te, onge ng'ama miyo mind safe. Mine duto te nyalo yudo kidieny ni mar kansa. Iwacho ni omedore mokalo. Mori nyalo pimonwa daktari kaka in achiel kuom lakteche ma osetiyo tijni kuom ndalo mang'eny, ong'eyo mathoth kotenore kod tuoche mag kansa kachiel kod thieth gi. Ang'o momiyo kansa mar thuno medore pacho ka? Waparo ni ngima masani wan go ema kelo gigi mang'eny. To gi kaka chiemo mwachamo, ngima mwan go, gik mwa interact go, nikech piny masani opogore do ka kata Kenya ka ndeke aloka mabiro ka. Wachamo chiemo ma ok iluongo ni modified food or hybrid kata mana genetically modified food. Chiemo machon ka onge. To kansa tete tindo medore. To kendo thoth joma idho ni kansa nyado ni matine ma idho nyawacho ni min gi ne nigi kansa no kata wuon gi ne nigi kansa no. Thoth ji mang'eny wacho ni an onge family wa ng'ama osebedo gi kansa. Koro ok ong'ere kabisa gimomiyo kansa medore, lakini waneno ka kansa sani ng'eny kabisa. To breast kendo ng'eny moinge kansa moko go kabisa. Aneno ka wantiere kod picha moro ka manyiso kwan mag kidienje mopogore opogore mag kansa ma bende nitiere piny ka sani, ma bende aneno ka iketo nwa maler mokalo daktari. Mokawo ong'ala mokwongo en kansa mar thuno, ka bende wachonwa kacha cases mag jogo mathoro bedo kode kod kwanda tamalo kata percentage. Kansa mar thuno iluwe kod mar dhod nyodo cervix, iluwe kacha kod mano prostate mathoro mako joma chuo kachiel kod mar lukru. Daktari, seche ma wang'iyo mano wadwani mondo mi wang'iane county ka county ka koro wadok piny. Wantiere Kenya, iwacho ni ong'eny, e piny mangima ong'eny. Kwa dhi counties wa okinyisa ni chal nadi, nikech wang'iyo state, inyalo nyisa ni state mar counties. Counties wa county mong'eny kabisa en Meru, aito wadhi Nyeri. Dala kuchicho wanyabedo kar namba 5 kata 6 kanyo. Ok wang'eny gi kansa mar thuno ni kabisa kaka
jo Central Province. Koro cancer generally ng'eny kabisa Central Province to gi Meru molo kamoro amora e Kenya waka. Kwa kanyo to kendo kwa biro kar Nakuru ka beto ng'enye, Bomet kanyo beto ng'enye. Aneno ka wantiere kod map ka daktari moro kang'eyo ni ma idwa ni mondo wapuonjre. Koro magi mono dwa wacho ni wan gi Kenya kae thieth ose dhi mbele moingo pinje mang'eny kabisa. Kata iyudo ka devolution ni bose kuonde mosekonyowa, kuonde thieth gi bedo osekonyowa, jopiny ok nyal mi yedhe te, jopiny ok nyal mi facilities te. To one of the facility ma wang'e ni nitiere hospitende wa mang'eny kabisa en mammogram ma watiyogo kuom timo screening. Mammogram minya kete e thuno aeto inya ng'i ka kansa matin ma kata kimulo thuno ng'ato ok inyal winjo, pod mammogram nyalo timo ang'o? Nyalo yudo. Koro kiyudo kata mana Nyanza kaka kanyo, Kisii wan kode, Homa Bay nitie masin no, Kisumu nitie masin no, Siaya nitie masin no, to kuonde gi gine masinde mag hospitande mag sirikal, wawayo private. Koro ka Kisumu Aga Khan nitie, New Nyanza nitie, Siaya District Hospital, Siaya Referral Hospital nitie, Kisii Referral Hospital nitie. Koro facility kama nyalo konyo ji kabisa. Samoro ji boko ng'e ni facilities go nitie. Kech mammogram kidhi hospitande mag sirikal gi, ok ang'e bei kabisa, to kapa ni en gima nyalo ingo 1,000 kata 2,000. Koro ji onego ti gi facilities go mondo konygi. Koro kochuno ni ng'ato, nikech wayudo ni ng'ato a Nairobi, ng'ato a Kisumu kata Siaya biro Nairobi mondo timne mammogram, to facilities go to nitie dala kucho minya timne gi hospitande mag government gi. Awinjo ga ka jolumo kono gongero ni samoro ondie kodak e Niang' to kia mit Niang', tiende ni kaka counties wa samoro wanyalo bedo ni wantiere kod facilities gi to ok wang'eyo, emomiyo wantiere kod chenro mar penj laktar odiochieng' ma kawuono. Daktari opimonwa ni masin mar pimo kata manyalo fwenyo kansa mar thuno sani yudore e siptande mang'eny mokalo mag piny owacho. Koro inyalo chopo e siptal moro amora mondo mi otimni screening. Kaka wamedo dhi nyime gi twagni, daktari biro nyisowa ber screening kod seche mitimo ni screening gino monego bed ni timo ponono ni oyudi kod kansa kata ponono ni ok oyudi kod kansa. Daktari, seche ma wang'iyo weche mag masinde mag mammogram, thothne wayuago ga pesa. Iwacho ni ok ing'eyo maber ahinya, kata kamano ok ipar kwa nyalo kalo siling 2,000. To daher mondo mi jiw mana matin nono, ber kawo thuolo mondo mi dhi siptande gi, kata kionge pesa ichakuno pesa matin tin mondo mi dhi godo mondo mi iyud kaka ikonyori. Kabisa, nikech kansa mar thuno en kansa ma ok yude tek ahinya, nikech ok opondo ahinya. Kata kopondo to kotim mammogram no inyalo yude. Thothne watimo ga mammogram, watimo gi ultrasound. Koro itimo ni test ariyogo. Koyud mammogram ka ber, samoro inya wach ni duog bang'e, to koyud ka ok ober inya tim ultrasound mondo ging'i, mondo giyude. Nikech thoth ji mang'eny man gi kansa ni gibo ng'isi ni risk factors mwawacho ga go onge. Onge ni min gimoro nobedo gi kansa, nyamin gimoro nobedo gi kansa, pok otiyo gi family planning kabisa, en nochako periods ka ike bet abera, kata mana koro ok one periods ga maber abera, ok oti gi kong'o, ok oti gi ndawa. Risk factors mwang'eyo ga ji mang'eny onge kod, to pod ji yudo mana kansa ni. Koro omiyo ng'ata nyalo yude, omiyo onego idhi hospital mondo cheki, nikech en gima thoth kansa ok winj rem, thoth kansa sami yude no en gima osechako bedo maduong' moingo kaka nochakore, lakini nya yude kapod otin kabisa. En penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Primus Ochieng', en laktar molony mokalo e thiedho kansa kod yore mopogore opogore. Nyalo bedo yor sitima, nyalo bedo yor sitima yor mach daktari, onyalo bedo yedhe mimuonyo kata yedhe michuoyo yore mopogore opogore. Wang'yo state kata chal mar kansa mar thuno pacho ka a. Seche mwacho kansa mar thuno, debede ni joma mine kende ema nyalo yudo kansa ni, debede ni joma chuo bende nyalo yudo kidienje mar kansa, ponono ni joma chuo nyalo yude. Risk factors ginang'o gini? Kik idhi mabor nyaka Ramogi ajuan kidieny mar ariyo, mago gi moko mathoth ema wadwa ni mondo mi wakete maino. Tuguk tugul ko kimi komye. Ak anendet ni kwawech. Is Kalenjin your language of the heart? Kergonye ku
Then we have a sweet surprise for you. Wow, Sobetab Thai, a story of two hearts bound by undeniable love. A story full of secrets and lies that unfold into unbearable pain. Mama chininye, mama charusin, ako mama chaka ingwangine. How far will you stretch for the one you secretly love? Watch this heart-throbbing story, Sobetab Thai, only on Viusasa. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa. Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, kose dwa chako pur mana mar chiemo e dala. Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e technology kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade, tikete e ot, tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Kane pok wadhi e yueyo ne wang'iyo kacha ni debede ni joma chuo ok nyal yudo kidieny mar kansa koso ponono ni ginyalo yude ka ang'o motimore process kata yor ng'eyo chalre achala kod mano mar joma mine koso. Daktari kanyo ema wantiere mulnwa matin nono kapok wadhi nyime. Koro joma chuo be nyalo yudo kansa mar thuno, lakini gitin ahinya, gitin ga kabisa. Koluwore kuom joma chuo yudo ni kuom iga wanya yudo kata mna joma chuo 20-30 ema yudo gi kansa ni. Kuom ji 1,000 ma joma chuo ng'at achiel ema yudo gi kansa ni. Rach achiel ni joma chuo thothgi ok parga ni ginya yudo kansa. Mar ariyo kendo thothgi gin jok ma ok tindo. En kansa ma yudo thothni jok ma higni 60 kadhi mbele thothni. Matin ma sana ma yudo higni 50. Joma chuo mang'eny ne kaka ngima mar joma chuo ing'eni wan ga gi ngima mabet opogore gi joma mine. Wan jok ma inyalo dhi samoro ibedo go osiepeni uchamo gimoro matin kanyo, kaka uchamo gimoro matin kang'iya kanyo igori piny, kata kiwinjo ka gimoro rami kata gimoro timi ok wan kin kabisa. Koro thoth gi wayudo ka gisebedo ga dhola. Ji mang'eny paro ga ni samoro na nindo marach, samoro na nindo ma gimoro otimang'o ogwaro thunda. Thoth jogo biro ka gin gi kansa ni osechamo thungi kabisa. Mana 4 thun joma chuo be tindo. Koro miyo kata gimoro chako chame ok onya ng'e haraka molo joma mine. Ng'en joma mine thuno no en gi ma gin very keen on. Kendo joma mine thuno no nekech iwacho wach mondo gin self breast examination sechete gitemo ng'iye kabisa. Andoso nekech joma mine bedo gi bra, koro gimoro ko affect thunde to ng'ato bo winjo haraka kabisa. Koro joma chuo thothgi waneno ka gitin to thothgi biro ka thungi osechamore kabisa. Iwacho gimoro kar self examination, wabro mulo kanyo mana matin nono. Seche mo mulo kar self examination kata kaka joma mine kata joma chuo nyalo fwenyo ni nyalo bedo kod kansa ni mar thuno en ang'o monego beni timo. Wantiere kod video madwani mondo mi ine nyakwa Ramogi Ajwang' kaito wadhi nyime kod twagni. Daktari yie mondo mi wangi video no. Wadhi mbele. Kik idhi mabor nyakwa Ramogi.
E seche ma video no biro wadwa ni mondo mi wang'i ane kopogore kod self examination yore mopogore opogore ma bende inyalo fweny godo ni ng'ato nitiere kod kansa mar thuno. Ipimonwa kacha ni inyalo dhi titimoni ipimoni thuno e facility mar piny owacho kata mar ji giwegi mar private inyalo timo self examination kod ang'o kendo daktari ma ng'ato nyalo timo. Koro kaluwore koro kaka wasewacho ga ni onego ibed laktar mari imbi ichikiti ne dendi ithiedhri ne dendi ing'i dendi in iwuon koro cheko dendi onego bed ni kaber ng'ama mine nikech kansa gi tinde ng'eny ichekri ikaw chieng' moro achiel kisebedo gi period ticheko nigi dhi mbele ichekori kendi mondo ing'e ni to thundi chal nade kik itime sama in e periods we kaka kisetieko periods okal kaka ndala 5 kata ka dek to 5 ber koro sano e mondo imulri ing'i kaka ing'iso ji sanie ing'i kaka thundi chal ing'i kaka nikech thundi maracham gi marachich gichalre imulgi mulo ok en gima tek en dendi iwuon to nyaka bed ni ing'i ni ka in karangi kata mira minenori mondo kik ibed ni mulo to kineri mano en achiel. Kisetimo self examination no at least amedhi ga neno daktar ang'e ni kuonde kaka thuno ji oluoro ga samoro wacho ne daktari no cheka onego bed ni at least kidhi ga clinic bang' kata mana dweche 3 kama wach ne daktari bo mul nigo to gik moko nyatim en ni joma tindo ma pod higni gi tin ne 40 ultrasound mitiyo ga kata mana sama joma mine pek na inyatim mang'igo thundi maber mang'igo nyaka kuonde gi nyingo kuonde gi nikech samoro nyalo bedo ni opondo kar piny kama lweti gine kar achiaki kuonde go aito mano kone gimoro inyalo tim gi mammogram ni be en mar x-ray meni ikawo thundi to iketo e masin to finyo thundi matin aito gineno kamano ok nyatimore kapod idwaro samo ma nyatiri motimni kramna CT scan kata tinyatimni MRI joma nyiri ma pod tindo thothgi mondo mammogram ok tiga maber samoro kata mana ultrasound ok ginya neno maber koro nyiri ma ikgi potno ni 35 kwan no kantie lamp mokwane maber inya wach ni mondo timnegi machine motegno miluongo ni MRI koro mammogram en kamano wantiere kod picha mar mammogram masin mar mammogram chal kamano samoro ji oluore nikech iyudo ni ineno ni odhi di lakini nitie kaka olose ma odi ma ok iwinjore ahinya en gima discomfort to at least en gima inyalo gine koro x-ray no timo kosetimo x-ray no aito wuok kamano to laktar ng'iyo kone gimo madot ma ok gima normal aito koro chako ni dwaro ni tang'o matimore dendi koro wacho ni kuom ji 10 ma wayudo gimoro e thundgi ng'ato achiel wabedo gi kansa jochiko nya bedo ni en mana tuoche moko mpogore koro nitie gik mang'eny manya kuot e thundi monya nene mammogram to ok gin kansa koro ji kik bed gi luoro dhi chon ber moloyo rito mondo bedi makoro tije yot ma tije koro bed matek kuom thietho Anjo kimulo kamoro kanyo daktari ni nyithindo manyiri ma pod tindo moro ok nyala timnegi mammogram to joma mine ma higi samoro sekalo 40 inyalo timnegi mammogram inyalo pimonwa ni ang'a timore e dend ng'ama miyo kapok higi ochopo 40 ma omiyo mammogram ok dhi miye duoko makare koro mammogram ber kabisa kuom higni 50 kata 40 kanyo pod wanya tiyo go samoro kwa wakoro pod waneno kata facilities go manitie en ni mondo mammogram oti maber kaka koro one leche kaka ineno kae koro mai inyalo chunga daktari koro mai picha mar thuno kote ni thuno ni sama okete modhi kama picha wuok kama to kawe to wuok kama koro mai oko mar thuno mai kar thuno kama okuotni kae machak biro go kae ma nyathi ywayo go koro onego bed ni thuno mar ng'ama tin manyako ma pod tin nigi gik marochere gi mang'eny kabisa nikech owacho ni thunde pod otegno koro thuno no miyo ka gimoro ni kama samro nene tek kabisa kata gima tin kamae nikech thunde nigi gik marochere gi mang'eny kabisa owacho ni thuno ng'ano pod omakore gi magi gin fat koro ilo ka ng'ama pod tin nigi fat gi mang'eny e thuno mamiyo koro neno gima kamae bedo matek kamiyo mondo ne gima kamae kuom nyako ma pod dende matin ma igni 35 mammogram ema nyanyiso go maber no MRI ema nyanyiso mammogram ko mammogram onyalo mis gik matindo kaka magi nikech
gichalo gifat kamago. Ilero nogo maber mokalo. Koro wantiere ka kod mammogram, wantiere kod MRI, ultrasound, wantiere kod CT scan, wantiere kod self examination. Then one the doc clinical breast examination for clinical and doctor ema cheki mamuli. Koro wan gi gigo te abich go mwanyalo tiyogo mondo wawinj ni to nitie gimoro e thundi kata onge. Daktari opimonwa maber mokalo kendo lere malong'o. Self examination ni ino wuon kaminene chenro ni inyalo time nang'o, ber kitime dichiel e dwe. Daktari wacho kata ni tok kiseneno malo ndalo 3 kata ndalo 2 kok inyalo time. Ok ang'eyo gimomiyo konego bed ni time ka ndalo 3 gipok rumo kata ka intiere periods ibro nyiso wa daktari. Kae to nyiso ni self examination itimo nang'o, bende wabo neno video moro ka amane wawacho cha kaka ng'ato nyalo timo self examination, kae to kaka kidhi e hospital kaka daktari bro timo ni godo. Mokwongo ni wacho ni nyaka ng'ato bed gi kiyo mineno gigo. Koro ibed ni ibedo osiepni mineno osiepni no iye, koro to osiepni no en in. Koro onego wabro keto video ero kanyo. Koro kaka mano onego wang'i chieng' maber dichiel inyatime 7 to 10 months kata mana 5 days to 10 days. Gimomiyo warito mondo periods orum en sa periods cha tuno bedo gama sensitive. Tuno bedo ma sensitive. Ato tuno bedo be maduong'. Koro mondo imul gimoro kata mondo imul thundi bedo matek kabisa. Koro changes mag hormones gi miyo thuno bedo mabet tek. Koro kisekwano ing'iyo periods ni tikwano ndalogo. Mokwane ndalo 4 kanyo, ndalo 5, at least from the 3rd day you are safe. Aito itimang'o iketo rang'i mbele ni iketo lwete ni malo. Kiseketo lwete ni malo, kiketo kanyo ting'iyo ni thundi marachich chal gi thundi maracham. To piny mar thundi kae kama armpit mari to gi armpit makone be gichal. Onego bed ni king'iyori kaber to onego bed ni nipple gigi bedo e line achiel. Onego bed ni ka bedo machal koni gi koni to kendo kata ku bedo machal. Koro kiseng'iyo kamano ing'iyo ni to thundi gi nitie kama nyalo bedo ni gimoro yware, nitie kama skin opogore, nitie kama inyalo ni koni okuot moingo komachielo. Koro gigo tete ing'iyo. Koro en mana ing'iyo ni koni chal gi koni. Kitieko mano ikawo lweti. Inyachak iti gi maracham kata marachich. Koro lwedo ma sensitive kabisa en karka. Lweti gi malo ka? Gichunyi lweti gi malo ka, Koro ikawo thuno to divide thuno adi 4. Koro inyachako gi mbele kono, inyachako gi piny ka, inyachako gi kono, inyachako gi kono. To gima important en ni imulo fuonde 4 go te. Kisemulo fuonde 4 go te, aito mar ariyo nyaka imul kanye kayuothi kanyo, nikech kayuothi kanyo maka inyalo bedo gi kansa kano, aito dhi e glands makanyo, kata nodes makanyo. Kokamano to samoro nyachakore ni kar king'iyo ga thuno dhi modonje iye yuothi kanyo samo nyalo ni iye kuma donjono ema nitie. Koro nyalo ni kansa chakore kata in karo osebedo kimulo to kine. Kitieko to nego bed ni timang'o diere kama ng'o nitiere kama nipple nitiere no. Aito itimo kendo nang'o itimo the other side. Ni mul kanyo maber. Joma ng'eny ohero timo ka girucho. Samoro nyalo bedo ni mulo kaka kae jogo mulo kamano, kata nyalo bedo ni timo ma irucho kanyo, iruch kanyo, iruch kanyo, iruch kanyo, iruch kanyo. Jomoko be neno ni samoro bedo kamano bedo matek ne inyatime kata ka inindataro. Koro ineno rie rang'i mineni koni gi koni chal, onge gimineno kanyo. Samoro inyacho ni koro mule no tinindo. Kinindo kanyo en gima yot kabisa mondo igine. Koro video no bebo summarize kaka wachono. En kaka inene no, jahera mar penj laktar, wang'iyo kacha kaka inyalo tim ni examination
kata kaka inyalo mulo thundi mondo ming'iyane kaponono ni nitiere lokruok moro amora. Daktari owacho ni kaber to tok ndalo adek ka iseneno malo e seche mowinjore mondo mi itim self examination. To bende dichiel e higa inyalo dhi e osiptal mondo mi daktari ocheki ahinya kisekalo higni 40. Daktari biro nyisowa kacha ni ponono ni kiwinjo ang'o to onego bed ni chichi nyalo bedo kod kansa mar thuno, nikech samoro gik moko ng'eny e thuno kata leche, samoro chak bende pod in miyo madhodho kod weche makamago, nikech achiel kuom gigo mane daktari owacho ni bende inyalo ng'i kidieny moro amora mar discharge kawuok e thuno. Mano bende nyalo nyiso ranyisi mopogore opogore. Waneno video no e yo maber mokalo kaka itime, kamane kaka onego bed ni imule, to bende daktari owacho ni imule gi wi lweti, nikech wi lweti kanyo bro kwanyo gimoro amora ma samoro ok ni kare. Daktari, seche mimule ni ang'o ma kiwinjo tinyalo wacho kata inyalo chich ni nyaka bedie ni gimoro ok kare, nikech ka otenore kod picha ni ipimonwa kacha ni kaponono ni nitiere kod chich moro amora to onego ine laktachi mondo mi opimni mang'eny kata mathoth. Koro thuno chalo ga kaka mattress oyom. Koro oyom ma sama imule no onego bed ni imulo mna gima yom, to kiwinjo gima tek machalo kidie iye kanyo koro gine monego idhi mondo ine laktar. Koro kiwinjo gima tek kata iwinjo gima opogore gi kaka kuonde mosebedo kimulo go chal, onego idhi laktar. To kaka nowacho ni ng'iyo, onego ing'e ni koneno ka samoro nipple dho thuno no odonjo iye, to komachielo to en na ma oko, onego ine laktar. Kineno ka ring'o ma kanyo no obedo ma chalo ni ochalo pot machungwa, mano bonego ine laktar. Kata kineno ka bathe kamoro thundi mara cham gi thundi mara achich, ido ni moro duong' kabisa moingo. Ok gin ga gi size ma the same, gin ga gipogore ga matin, to kido ka pogruok no pogore ahinya. To kin gimitimo ga pile pile biro ka nitiere pogruok moro amora, pogruok no nyaka iket attention to kata nyaka buogi ka matin. To kok itime ga ni time dichiel for the first time, boto nyabuk lekenya do kan tie pogruok maduong' kuom thuno mara chach to gi thuno mara chich. Koro gimana mi neno ma ido ka ok omori kata ok ing'eyo ne laktar. Gimoro amora mineno tematek mondo mi ine laktar. Kata kamano daktari onge konwa kacha ni kineno ka pogruok nitiere pien dendi kata ring thundi odwa chalo kod pot machunga, nyalo mi chich. Ponono ni neno ka kama nyathi dhodho kar nipple kacha achiel donjo iye moro ni oko, inyalo chich. Ponono ni winjo gimoro matek e thuno machalo kidi, inyalo chich. Ni wacho no kacha ni ber ka ng'ato tingo bede ni malo to mulo nyaka korka yuoth koni. Mulna korka yuoth koni bende gima ng'ato nyalo winjo. Koro korka yuoth onego bed ni imule kabisa. Yuoth onego iketi kuonde adi auchiel. Achiel mbele kama thuno ae, mar ariyo chien konyo ae to diere, ae to mbele kabe kar badi mbele, kar badi chien to gi diere ka donjo gi iye kanyo. Koro thuno kanyo en ga glands gi ema kuot ga kabisa. Koro kiwinjo gimoro mabet okuot, thothne okorami, ting'eni kar kanyo ebe wabedo ga gi skin ma kanyo no en ga very sensitive. Jok ma tero ga timo a lot of spray, jok ma timo gi roll-on nyalo bedo ga gi infection matin, miwinj ka samoro ibedo gi nyarung'rung' ma kanyo kuot. Koro samo kuot nyarung'rung' no mano ok en kansa, nikech kansa thothne ok tim ang'o, onge rem. Koro kiwinjo ka nyarung'rung' kuot e iye kanyo, koro mano mondo gibed mondo ine laktar. Thoth nyarung'rung' gi bobedo ma ok iwinj rem. E seche ma ineno gigi duto te, daktari wacho kacha ni ber mondo mi idhi ne laktar. Kata kamano nitiere ga mbekni mang'eny ma bende waseyudo e chenro mar penj laktar kako otenore kod gigo manyalo miyo ng'ato bedo kod kansa mar thuno. Achiel kuom gigo ma daktari nowacho ni en kaka higni medo sudo, ok ochuno ni kaka higni medo sudo to nyaka ibed kode to nyalo. Kaeto bende iwacho ga kacha ni samoro watni moro dau moro ni nyalo bedo kode, ma bende tinde gino bende lokore. Kidienje mag chiemo kaka wachiemo bende na winjo kimulo kacha. Daktari mulna risk factors mana matin kopogore kod mamulogo. Misemulogo te mathoth to risk factor kabisa en bedo ng'ama mama. Ng'ama mama, point number 1. Point number 1. Nikech kansa ni en kansa mang'eny e Kenya waka, to kuom piny ngima en kansa ma namba 2 e piny mangima. Koro to thoth jok mani kod e piny ngima kata mana Kenya ka gin joma mine. Anen mar ariyo en iki, nyiri ma pod rawere ok yude. Thoth ji e Kenya ka waneno ka chakore kuom higni 40 wadhi nyaka higni kar 60 kanyo. Lakini thothne sani wan ahinya kuom higni 40 up to
50 kanyo. Iwacho ni samoro jokan nyaminu moro nosebedo kode, mama u moro osebedo kode, waneno ka bet be ong'eny kuom ji. Jok ma tiyo gi kong'o nyalo bedo kode, jok ma iwacho ni nochako gine obedo gi nyithindo ka gin jok madongo, to mae ok en very consistent, lakini iwacho ni jiri mang'eny sani dwa ni mondo dhi skul, gisom, gichak ngima margi koko kendgi mondo gibed gi nyithindo. Tiwacho ni kaber to ng'ama mine onego bed gi nyithindo kapok ochoko higni 35. Jok machako bedo gi nyithindo kochakore 35 kadhi mbele, thothgi nyalo yudo kansa molo jok ma ochako nyithindo ka ne gitin. Ji mang'eny chako periods ka higni 14 kata iwacho ni jok momedo periods ka ne gitindo ka gin higni 12 gi matine mano 11 kamano, ginyalo bedo kansa molo jogo. To kata jok ma obedo gi ochako we neno remo ma malo miluongo ni menopause ka gin dim na higni 55 kadhi mbele, thoth ji tinde yude kar 55 ka 45. Ka in 50 kanyo 55 pod neno remo, thoth jok ma nyalo yudo tuo mar kansa. To in general ji mang'eny waneno wacho ni gik ma wacho gi te ne onge godo. En odhi no hospital mondo cheke to yud kata en owinjo gimoro okuote to dhi hospital ma jogo confirm. Ma samoro risk factors daktari nyalo wacho kama to pod iyude ayuda kata pod omaki amaka. Risk factor number 1 in ng'ama miyo intiere kod thuolo mar yudo kidieny mar kansa. Yenwa mondo mwakaw yoyo kwa duoge kidieny mar adek kwa dhi online, tiende ni dhi bedo kod thuolo mar penjo laktar, nikech mano e thuon wach mwantiere godo ka. Penjo duto te ma inyalo bedo godo idhi penjo daktari, entiere ka kendo ikore mar duoki, kik idhi mabor, kik isud kata matin. Sudo nyime chonga gilo emo miacha no kama chonga emo semia sudo nyime mondo yudwe ni kaka skiza tune mari D*860* 418# Ramogi TV enod jower duto. Ndik budget mar dwe ka dwe kaito iti kode. Budget konyi ng'eyo kama pesa oripodhie kopogore gi ng'eyo kama pesa ne orume. Secure your future through flexible savings with Haba na NSSF. Save today with as little as 25 shillings daily with the option of withdrawing 50% of your contribution with interest after consistently contributing for 5 years. Just dial *303#. NSSF, growing you for good. Pur wapura pura kaka normal mar bando, to kase puro puodho matingo puro maber, tana biro takomo. Koro iko loto en mani nyaki pur gi dhiang' kata gi tinga. I've now forwarded the name of John Mbadi Ngongo to the Ministry of National Treasury and Economic Planning, the Honorable James Opio Wandai, Ministry of Energy and Petroleum. Kweth jodito mag ODM odonjo sirikal bang' jatend piny William Ruto walo Mbadi, Joho Wandai kod Oparanya ne bedo jotend migepe. The aim of this measure is to provide an open and transparent public procurement platform. Jotend migepe manyien omi ting' mar loyo midhiero ma okwako Kenya ka jatend piny William Ruto bende osingo jiwo yore mag kedo gi mibadhi. To yudo ka koro obila to kata jogo mang'anyo lokore gi jofuambo kendo gimayo jofuambo, girodho jofuambo. Sirikal kod migepe mopogore opogore mag sirikal koting'o polis osebedo ka ng'iyo jo media kaka jowasigu. Jofuambo weche kawuono bago ng'anyo kaseyo yo ma sirikal osetemo thirogo chenro mag fuambo gi keyo e pacho ka.
Machiegni kendo penj laktar kokalera mogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Primus Ochieng wang'io state kata chal mar kansa mar thuno pacho ka a. Ka intiere kod penjo mora mora bed thuolo mondo mi iywa tol i penj laktar, daktari biro duoko. Aneno ka otese donjo mang'eny mokalo e line mar SMS, abotemo mondo mi asom kaka wamedo sudo kod twagni. To in bende wajiwi mondo mi penj laktar nikech penjo e ng'eyo. Daktari kokalo yor SMS ayudo ote ka ma pe owuok kuom Kennedy Okope Junior openjo kama: ang'o ma omiyo kansa ng'eny e kaunti ma Nyeri kata Central, to wan kaka jo Nyanza wanyalo timo ang'o mondo mi wan bende wabed mabor kod tuo ni, nikech mana kaka ni wacho ni onge ng'ama safe kata chiel. Kennedy won ang'o momiyo ng'eny Central? Waneno ko ong'eny Central nikech jo Central kae ginema ne giyudo loch chon moingowa. To kendo jo Central ka emosebedo ka tiyo gi gik ma ok natural moingowa, kata mana chiemo. And then jo Central be neni genes margi ok en strong kabisa. Genes waneno ni bet strong. Nyinyowa mag del. Nyinyowa mag del bet gine omiyo thoth kansa kaka mar thuno ng'eny kono sana. Mani kaka waparo ni en. Iyudo ni kata mana tuo mar sukari ni ng'eny Central, to dala kucho ko ng'eny ahinya. Tuo mar pressure ni ng'eny. Ato ng'eny jo Central be ok wawach ni rach, to gin jok mohero wach lao pesa. Wabo mulo kar lao pesa kanyo mana mati. Stress mang'eny, gin gang'o koro gigi emibedo osebedo kiparo ni nyalo kelo kansa be. King'e ni kansa chon en tuo manong'e ni en tuo mar pinje mane tie pesa. Tinje ma ji chamo chiemo ma opogore gi chiemo ma jok ma ok gichamo. Chiemo kaka yena kaula simu daktari mana ki yena. Beatrice, hello, penj laktar. Hello. Machiegni Beatrice. Han Beatrice. Wacho ni ya. Nan gi gimoro e sunda mong'inore. Namulo to winjo. Then adhi e Kusade district. Then otimna mammogram. To yud ni en breast lump. Koro breast lump daktari moro nonyisa ni akaw pimo liet gi suka tawang'o go kamae. Koro asetimo kane pogruok achaka dok, to ginyisa ni odhi ogolna go timo operation. To koro naluoro operation. Koro nakwayo daktari ni koyie okonya gi yath manyalo rege. Yath manomiya ok orege. Do mammogram to nogolo ni kansa onge, ne en 1. Koro nakwayo ni ka daktari okonya gi yath manyalo rege. Kech naluoro dhi pala. Then biro kon something pod notin. Erokamano ya Beatrice. Ije higni adi? An 37, approach 40. Okay. Debeni Beatrice nitiere kod chandruok mane kata nyalo mulonwa kar lumps kabe matin? Koro lumps kaka nawacho, kuom lump ji 10 man nigi lump ng'ato achiel ema bedo kansa. Koro lumps mang'eny ok gin kansa. Moko ni fibroadenoma ging'eny kabisa. Koro ka in gi lump moro amora, yo mwanyang'e ni lump ni onge kansa kata en gi kansa en iketo sindan. Sindan iketo e thuno, tikawo kuom lump no matin, ringe matin, tipimo. Nikech gima samoro picha kata kwa pimo gi lwetwa neno ni ok en lump marach, samoro yie kucho nyabedo ni weche ok dhi maber. To sama tin no ema thiedhe yote. Sama koro bedo maduong' thiedhe bedo matek. Koro wa recommend lump mora mora ber mondo gole gi sindan matin opime. Nikech koro kanyo ema wabong'e ni to en kansa ok en kansa, wathiedhe nade. Kansa be samoro ji nyabedo kuom higni kata mana 3-4. Kok ing'eyo? En kanyo, en lump to kodhi mbele. Kapok atieko chenro ibiro nyiso Beatrice kaka onyalo timo kata kaka inyalo timo. Obonya kawo namba to onyalo SMS-a to oro na gigo aeto wawuoyo. Erokamano ahinya. Ne antiere kod simu moro kanyo apani olalna. Kata kamano ayudo ote SMS mowuok kuom Sharon daktari. Wacho ni an Sharon penjna daktari ni thunde ne golo rem. Thunde ne golo rem. Ok ang'eyo ni en kidieny mar rem machal nade. Ok ang'eyo ni breastfeed. Ok ang'eyo ni ochal nade. To wacho kata ni mano nyalo bedo ni nyisang'o. Rem mag thuno daktari. Rem nitie gik mang'eny manyalo kelo rem. Achiel nyalo bedo sama ng'ato dhi e periods. Thoth ji mine mang'eny yudo kaka thundgi bedo madongo to giyudo rem. To nitie jok mayude mang'eny mohingo jowadgi. Samoro nyabedo gi infection be, nyayudo kata ni iye kucho nyayudo gi tutu nyabedo, onyabedo
ke kansa moko nyalo kelo ga rem to kansa matin kabisa makelo rem. Koro ka in gi rem onego bed nodhi ir laktar opim mondo ng'e ni pi mane manya bedo mang'eny mondo koro onyis laktar ni to ang'o makelo gino omaka ber to tima odhi mondo mi ocheke ng'e ni nikech nyaka daktari pime mang'e ni to ma e shida mag nikech gik mang'eny nyalo kelo thun mondo rem. Nawinjo kimulo kacha daktari kidienje mag chiemo ma oganda wachamo kaeto weche mag Central bende amulo kiwacho kacha kidienje mag chiemo. Mulna chiemo ka mana matin nikech thothne ji paro ni en lony ka iwe chiembwa machon rabuon, nyoyo, omuogo, gik ma kamago. Mulna kar chiemo ka matin daktari. King'iyo kaluwore gi chiemo ma sani ji chamo. Inyalo yena kaw simp Efi? Yeah, kaw simp. Wadhi nyime Efi pod wuoyo gi director. Koro ji mang'eny kabisa or chiemo ma sani ji tiyo mang'eny ok en chiemo machon cha. Sani chiemo mang'eny mitiyogo e piny ngima to en pinywa nani Kenya iluongo ni gin genetically modified food. GMO. Miyudo ni kata ka en machunga ok en machunga machon cha kata mana kaka ochal kata kaka o taste opogore. To ma osetimne nikech scientists dwaro ni wang'eny imanyo kaka ipidho chiemo bedo ma timore piyo ka en gweno to ji ohero gweno ma en ndalo adi dweche daktari to gweno machon cha ne en dweche adi 4 kata higa. Koro gigie Nyasaye nochwe dendi to gi enzyme mari ni chiemo ni yena kaw simu ni kapok olal na. Hello penj laktar. Hello. Machiegni? Mama mentor. Machiegni. An gi penjo. Asebedo gi shida mar thuno. Kuom higni moko malawo 9. Koro asedhi osuptal to oyude kanyuol to dhokno ng'adre to konchiel odonjo iye. Koro mana shida masebedogo. Ma iwinjo ka dho thuno ng'adore to konchiel odonjo iye komachielo to ni mana oko? En oko emo ng'adre lakini en nyathi nyalo dhodhe machielo to nyathi ok nyal dhodho. Ijahigni adi? Ajahigni 20. Pole sana. Awite kata kamano penjo ni tageno ni winjo daktari. Nowacho ni tunde bedoga donjo iye. To ng'adore. Higni 9. Gima onego wang'e to goseno laktar nikech higni 9 bet ochwalore kabisa mondo ibed gi tuo kaka kanyo. Onya bedo gi mana tuo mar thuno kata onya bedo gi complication mar thuno ma ok en kar kansa. Koro onego nene gi laktar miluongo ni surgeon mondo ng'iye mokwongo ng'i tang'o madhi mbele thuno nikech tuoche mang'eny ma nigi thuno mamako thuno thoth gi bok en kansa. Tuoche mag thuno bende ng'eny to ng'eny gi bedo gin kansa. Chieng' moro wabo bedo kod chenro wang'e tuoche mopogore mamako thuno mondo mang'eny ni to gin tuoche mage to kineno gi to ranyisi gin mage kod weche ma sani ng'ata mondo gimoro re thuno oringo odhi ka daktari an gi kansa. Kodo ka ji mang'eny bedo gi wasiwasi mang'eny kabisa. Kansa ok en tuo nikech king'iyo kata mana namba mane wamiyo ka gin kare 6,000 7,000 gin ji mang'eny kabisa. Wan ji milion adi joma mine gin milion 20 30. Koro otin ok ong'eny ahinya. To en tuo mabet gi luoro. Koro wang'e ni ko ng'ato neno gimoro ma obwoge nyaka bed gi luoro. Daktari ayudo ote machielo ka owacho kacha ni dho thunde sikile sate dho thunde sikile ma anyalo nyiso ang'o? Wan gi tuo moro miluongo ni eczema kata mana e pien del inya bedo gi eczema. Onya bedo gi eczema mar thuno ma ok en kansa. Yena mondo mi akaw simu machielo kapok idwoko ma. Hello penj laktar. Hello? Hello? Wawinji penj laktar? Mawendi. Machiegni wawinji? Penjo laktar niya. Tunda osebedo ga karama. Tunda osebedo karama. Wawinji? To okuot. Koro en gi samoro golo remo mokikore gi tutu. Koro ka nadis daktari to nonyisa ni lokopimo to nyisa ni en gi bacteria. Koro inyalo laktar manyalo timo nang'o? Intiere kanye? An Bomet. In kanye? Bomet. Bomet, Odhodho nyathi sani. Intiere gi nyathi ma idhodho ije higni adi?
An gi nyathi ma jaga gi dweche auchiel. Giga gi dweche auchiel. Ni pod dhoth. Nyathi ni pod dhoth? Daktari. Koro ndalo ma ji dhoth, thoth ji bedo ga gi infection e thuno. Koro mano onego ti gi antibiotics mondo tigo mondo ng'ini ka en na infection to nyarumo. Kisama nyathi ywa thuno cha, onyalo bedo crack e thuno makelo infection. To seche ma oneno remo ma kikore gi tutu, en advisable mondo omi nyathino thuno ni seche ma gini timore? Sorry. Pole dok. Olo ya matin. Penj laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. In thuolo mokalo inyalo go simu kata inyalo oro ote machuok. Namba wa mar SMS en 236000. Antiere kod SMS ka amathoth mokalo 236000. Inyalo yudo bende kokalo Facebook page en Ramogi TV hashtag en penj laktar, kata inyalo yudowa kokalo Facebook page wa en penj laktar. An bende inyalo yudo kokalo Facebook page na en _Joseph. Ote moko aneno ka donjo ka daktari biro duoko gi. Ayudo ote moko kuom Olga Atieno kokalo Facebook page. Owacho kacha ni Nyajimo antiere gi penjo. Debedie ni ka idhi e dwe to thundi lit, to ka isetieko dweno to oriemo, mano bende nyalo bedo ranyisi mar kansa. Ka idhi e dwe to thuno kuo to riemo do bede ranyisi mar kansa. Kapok watieko mano, watiek kod koro sama thuno no golo tutu no gi remo ok ber mondo timango idhodh nyathi. Koro nego dhi laktar mondo ndikne antibiotics, oti gi antibiotics mondo tiek infection. Koro nyathi nya dhodh gi thuno machielo maber no. Samoro nya bedo ni tutu osebedo mobede i thuno mosechako timango accumulate e kuro. Kiki mi nyathi. Daktari neno ka thuolo emo maya wanga. Olga Atieno ne nitiere kod penjo, kaeto Frederick Awor bende nitiere kod penjo, Pesa Kidi Max Dollar bende nitiere kod penjo. Kata kamano wach mar thuno ka riemo to nyiso nang'o? Onyalo bedo thuno joma ng'eny ka die periods bedo ga gitundgi ka bedo congested, ai to bedo gang'o oremo. Koro mano ok en kansa. Kansa mang'eny ok rem ga. Kansa mang'eny ok rem ga. Kansa mang'eny ni jomna ka gimoro chalo ni okote i thundi matek machalo manang'o kite. Daktari neno ka thuolo omayo wawang'o. Wane wang'iyo state kata chal mar kansa mar thuno pachoka e piny Kenya. Okwatieko twak penjo ng'eny mokalo. Aneno penjo mar Joseph Brothers. Gin penjo mopogore opogore, thuolo ema dang' tama kata ema dang' maya wang'a. Wach mane madiher mondo mi kik wiwa wil godo kotenre kod twak wa makawuono? Wacha manya wacho en ni pinywa ma Kenya ka wase dhi gi dongo kuonde mang'eny, to kata mana kuom thieth sani wasedongore kabisa. Wan gi yore mang'eny mithiedhogo kansa, kendo wan gi yore mang'eny mitimogo screening. Kowach ndalo mar screening mang'eny thothne biro ga dwe mar 10 ji odhi. To kochuno ni dwe mar 10 ma ji onego dhi mondo check thundgi. Kata mana sani kidhi osiptendego, laktere, osiptende mag sirkal gi, laktere nyalo cheki nikech wan gi mammogram kuondego. To oseyud ni mammogram gi thoth ji mang'eny ok dhi. Kiongi higa mokalo noyudo ni ji mag nonro percentage 16 kende kuom joma mine ema nodhi hospital mochek thundgi mar screening. Ji madhi mana nonro moingo percentage 80 gi gimoro ok nodhi. Koro dhi mondo cheki nikech kansa risk factor mwacho gi matin mani kod onyamako ng'ata mora mora. Kata joma chuo chekre uru be kineno gimoro ma ok ne ka chalo gima kawaida e thundi di mondo cheki nikech osiptende gi nyalo konyi. To gimoro mokuot e thund ber mondo idhi ine laktar maber nikech samoro nyadhi e laktar maonge gi ujuzi maber to nyalo miyi direction maber. Ng'ato dwa tudore kodi inyalo yudi kanye dok? Inyalo yuda Kenyatta Hospital kata inyalo yuda German Medical Center kata inyalo nene simo mar namba 0726 98 25 10. Inyalo nuoyo 0726982510. Tinde wadongo miyo mako gik moko ok yot. To gik mitimo be ng'eny.
Gik mitimo ng'eny, mano en adier daktari. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Akaw thuolo ni mar duoko ne Dr. Primus Ochieng' erokamano makende. Obiro ga mondo mi opuonjwa. Asante dok. Akaw thuolo ni mar duoko ni jahera mar chendo ni erokamano makende kuom bedo ka odiechieng' kwapuonjore kendo wayawo pachwa malach. Ne jogo picha mawa erokamano mang'eny. Ne director na Philip Ochieng' erokamano. Producer na Papecho Koth Nyameja, asante sana. Iluonga ni Ruth Otieno, oriti masane.